chiemo, wawacho ni protective medicine. Amanet e puodho ka. Ipidho alot, ichamo fruits, magi te gin gik makonyo dend dhano. Traditional medicine ema health ochakore. Koro kaka jo research to luongenwa weuru watim medicinal plants because traditional medicine is very wide, very wide, and we cannot say that you talk about it in 1 minute. But what I want to say is that I really thank the group nyaluo for recognizing that we are still valuable. And I will just say a few words about the value of traditional medicine, and then I leave for my colleagues who are also here. Will have to say one word or two. Allow me to also recognize Dr. Hao will be here with us. He will talk after me. Dr. Dote, whom we have been doing a lot of research on traditional medicine, we will give him a few time. I know we had some professors who are not able to join us, but yes, they are with us because word goes round. Jaluo ng'amariek nyaluo. Nyocha nasomo bug moro mondik gi Ojijo 2022. To wacho niya, traditional medicine is as old as nyaluo. To be ung'eyo ni the beginning of civilization mwawacho nochako Egypt. Jogi ne joluo te. Joluo emano okelo the art of healing, Egypt culture. We can trace them back to the princes and princesses who were also Luos. The pharaohs, they were also Luos. Even the hypocrites, we say, is one of the people who started modern medicine. He was also a devotee of the old Luo. So, Joluo ujo malich miwuoro. To amor kwanyalo riwore mondo wagerre mondo water research wani odhi mbele. Kama momiyo watimo research nikech be mokwongo pok wadocument kata mana yedhe wa mantie. Ineno ka kidhie literature, jo China odocument yedhegi mondiko. Tie yedhe matiyo gang'o plants mantie. Maji ong'eyo piny ngima. Marwa to ne wachako go wan bende machako. Tang'o mamono wa bende wadocument gi mondo ji ong'e nang'o Luo traditional medicine be nitie mondo ji otigo. Kane mzungu biro kane owacho nang'o, en demonize traditional medicine nikech noneno ka yedhegi tiyo maber. Koro gimoro amora matiyo maber ok onego wakuong gati. Mano oketonwa law moro nang'o, law mar enter traditional medicine law cha en mano, Witchcraft Act, which still exists up to now. To witchcraft opogore gi healing. Koro ing'eni wan kakoro mzungu oseketo wiwa wasomo kabisa. To wawacho nang'o? Traditional medicine and witchcraft. No. Emomiyo sani namor ka Dr. Nikalo paro nani. Ing'eyo, nitie policies mag traditional medicine and we have used them in bits, but we have not brought them together and ensured that our traditional medicine is recognized. Prof. Nikal, I promised to get some colleagues, we sit down and work on traditional medicine.
In fact, all scientists in the world will start with medicinal plants to achieve all our discoveries. Kata mana chloroquine giri, the China nochako mana gi queen, which is a silicon bag. Pod watiyo kode nyaka sani. Pok waweyo. Kata mana yedhe mitiyogo sani, ng'enygi obedo derived from medicinal plants. Koro wan to dang' wawe timbewa gi nano nikech gin backward. To jomoko to biro dwaro ni puonjwa uru, moko be biro kwalo dhi losogo magiloso. Koro weuru wating' traditional medicine mbele. Awuoyo ewi traditional medicine, kawuono ne en cultural event. It is our culture. So let's listen to it. It is valuable to do a lot of research on it because kitere oko, ng'ama dwa mwonye dwa ng'eyo how safe it is, ng'ama tiyo kode dwa ng'eyo to be en efficacious. Daktari madwa prescribe, a prescribe ang'o mano, emomiyo research nyaka bedie. Wang'eyo ni joluo wane tiyo kodgi, gisetiyo ji ong'eyo gi, lakini nyaka wawach nang'o, sani piny oloko. Gimoro amora mitiyogo idwaro evidence, and that is why we were doing a lot of research and